Kaunti ma Homa Bay kama moko kuom jodolo e kaunti ma Homa Bay onyiso oganda mondo mi kik gibed gi mor ma okalo tong' manyalo kelonegi masira gi midhiero mopogore opogore kindeni mag nyasi mag Christmas kod higa manyien. Jodolo go wacho ni nyasi ma kamago gin gik makalo miyo jopiny nyaka bed ma otang' e kinde ma gidhi nyime gi bago nyasi e kindegi mag sikul. Kotone kod jatend kanisa mar Mowar Roho Israel Church of Africa Reverend Zakaria Papa. Jodolo go bende okone jonyuol mondo mi kik wigi wil agiti gi omenda achadha e kindegi mag nyasi mondo kik gikos omenda mag tero nyithindo e skul dwe manyien. Nyithindwa jachien olore piny, omakogi kod kong'o, omakogi kod gik magalagala. Akwayou ni kinde mag morni kik iyudri ka imor ahinya, ipoka ngimani orume ndara, ipoka higa okorumo ka pod ngima. Jonyuol oriti nyithindo kinde mwachomo mag skul, pek jabedo sama nyithindo dhi skul, tibiro yudo ka pesa ma samoro watiyo godo e nyasi mag mor tegi, samoro nyalo tamo nyathi modhi sikul. Miyo watemuru watu nyithindwa gi giritre gi kendi giwegi mondo Nyasache oting'gi malo ne kichgi ne kinde mabiro. Chuny dhano obed kod kwe kod geno kuom wach Nyasaye, mondo ji obed osiki kuom Nyasaye seche duto, eka wabiro bedo kod ngima makoro ok wanyal bedo kod chandruok. Kwa chopo wach kamachielo ni wakwayo e ng'wono mar Nyasaye mondo gwedhwa e Kenya ma wantie. Sirikal mar Kenya olosre, Nyasaye bed kod jaka kore mondo sirikal mar Kenya orit Kenya yor ng'wono. Kok irito nyathini ema kiny ka idhi yaw skul, tibiro yudo ka nyathini ni kod ich, nyathini nosalal kod wuoyi moro matin. Omiyo watem matek wang'i nyithindo nikech gin magwa nwasemiwa gi mondo waritgi. Da kwa joma mine ni wamakuru wach Nyasaye motegno moloyo dwaro mar piny. Da chaka ng'is mine ni kuom ute wa mwadake wabed gi kwe kendo waket chuny jok mwadak go e ute wa mos mondo mwakani okodwa maber kendo kiny ochak kodwa maber, nikech ka ot ok nigi kwe to ber onge odno.